odwani mondo lokruok obedi, odwani mondo osiptende oti maber. To budget koro mar thieth emonego medi koso tim nango nikech wan tiere gi gimoro maluongo ni Abuja Declaration ma jo Kenya bende nondiko ni budget atamalo 15 onego bed ni dhi e weche mag thieth. Pok to chopo kanyo. To ka ber to onego bed atamalo marom nade mondo mi weche mag thieth obed ni olosi dichiel e piny ka. Ngani health financing is a very important subject. Kada juro kane governor wuoyo mane mano chako go. King'iyo in Abuja Declaration mar African countries ne giwacho ni piny ka piny mane Africa e budget gi 15% onego dhi health care. Kenya ka sani wan at 4.4%. To 4.4% mar budget mano madhi ministry. To counties kawo ka chulo jotich matimo gik moko en about 2.2%. Koro healthcare budget e Kenya ka sani en about 6.6 e hignigi. Yudo ka nitie thagruok, onge thieth matimore maber. Onego bed nyadiriyo mar mano. Ka koro budget madhi e counties mar 350 billion onego bed ni en mar healthcare kende, en mar jotich, en mar yedhe, en mar infrastructure mar hospital. Ka mano nyatimore taya nyisi ni gima ne president wacho ni jibo bedo gi universal health care mano nyatimore. Lakini kapo ni sirikal timo sani ma gikawo gini sani sirikal ma Kenya kawo like 120 billion iga to tere private insurance manyiso ni en for private care. To mano ngeni en mana ne jomo yier kende jok ma jopiny mane bido thieth te owe e lwet mar kidhi yudo thieth kamano koke yudo be ija sabaya. Davji ka koro watieko wach ni